Akwayi ni mondo ibed kodwa nyaka gik weche manyien mago mag ang'ich welo. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kabende mana kaka pile ote magi waro kokalo e lai mar ote machok ma en 23600. Mane en jatend migao kendo jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo owito ngimane e masira mar apaya mane otimore e gwenge ma Karai, Naivasha, mane wang' apaya maduong' ma Nairobi kochomo Nakuru. Nyamburko mare notumore rigiri kod bas mane oting'o jowuoth, gino mano miyo owito ngimane kanyo. Ringre ne ochwal nyaka kar kano ringre ma Lee Funeral Home Nairobi, kama wede kachiel kod osiepe mane ochopo neno ringre ne oyuage kaka jal mane ohero familia mare kendo ne jachiwo. Joyce Oduor gi ler mathoth. En masira mar apaya mane otimore kar saa 9 otieno ma piny orugodo kawuono e gwenge mag Karai, Naivasha e wang' apaya maduong' ma Nakuru, Naivasha. Masira mane ojuko gari kido mar Mercedes Benz mane jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo riembo kod bas mar Climax. Dereva mar bas no mar Climax, Kamau Githinji, lero kaka masira no notimore. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa hakugiveaway, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake gari zimeweka jam. Akaamua kuja penye niko, tukakutana kichwa na yeye. Kamanda marobila ma Naivasha oyango masirano kendo oboke moyiedhi marobila jaod bura machon no Malugari ne riembo gari kido mar Mercedes Benz ma namba mar ndikruok mare en KCZ 305C kowuok Nakuru kochomo Nairobi, kama ne odonjo e lane ma ok mare kendo tuomore rigiri kod bas mar Climax ma namba mar ndikruok mare en KCU 576A. Kaluore kod obila, Jirongo ne oyudo hinyruok e wiye kendo wito ngimane kanyo. Ringre ne ochwale kar kano ringre ma Naivasha Sub-County Hospital kapok ochwale e kar kano ringre ma Lee Funeral Home Nairobi. Kar saa 4 mar onyango, ringre Cyrus Jirongo nochopo e kar kano ringre ma Lee Funeral Home. Familia, wede osiepe kachiel kod jotelo mane ochopo e kar kano ringre no ne nigi lit e chunygi. Tho mar Cyrus Jirongo e masira mar apaya oweyogi kod buok maduong' ahinya. I didn't expect him to go, and I'm sure nobody expected him to go. This country, this world, as we sometimes say, can be very cruel, and it always takes the best. God always takes the best. And you can see, now, Cyrus is gone. Jaloso elo familia Jirongo Philip Kisia oyuago Jirongo kaka jal mane ohero familia mare kendo ohero kwe ka koro giyudo lal maduong' kaka familia. Cyrus was a family man. A man who was a friend to many people. Somebody with an open heart. A man with a very big heart. A man who would forgive those who had crossed his line. So we want to mourn Cyrus as being a very peaceful person that he was. Jaod bura Malugari na Binabwera otiyo kod thuolo no e kwayo ganda duto mondo chiw luor kendo mi familia mar Jirongo thuolo maber mar yuago jaheragi. Tunaomba tu tunapoomboleza ndugu yetu ambaye tumekuwa na yeye kwa karibu sana, tumuomboleze kwa heshima, tumuomboleze tukijua kwamba ana jamii kubwa ambayo wanamtegemea. Tuwape heshima, tuwape nafasi ya kuomboleza mpendwa wao pasipo mambo mengi. Familia mar Mosenindo Cyrus Jirongo kokalo e jaloso margi okwayo mondo migi thuolo gibed piny gi por wach kaka familia, kaito bang'e gibiro chiwo ler e wi chenro mar kopo mogik mar jaod bura machon ma Lugari Mosenindo Cyrus Jirongo. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kapod wan mana e sigana ne ni masira mar apaya mano